Ramogi TV, Migori. Jotelo mochung'ne kembe marego tiang' e kaunti ma Busia luoro kwako chunygi kagiwacho ni kembego inyalo dhi lor momondo higa manyien kaluwore kod nok tiang' ma bende ikelo gi kuo mar tiang'. Kaka jafwambo marwa Linet Undi leronwa, dwe mar 8 higa mokalo kembe manitiere gwenge ma Imbo kod Nyanza nolor kaluwore gi ng'eto manogol kod duol matayo chenro mag pur gi chiemo AFA manochungo chenro mar rego sukari kuom dweche 3 mondo omi tiang' thuolo malach mar tegno. Kuom thuolo malach sani, sekta mar sukari pacho kae ma bende kelo yuto modhuro ne piny Kenya osebedo ka ikwako gi midhiero ma ok rum kaluwore kod koso chike matayo chenro magi. Loro mar kembe masaka saa osekelo fuok maduong' ne uchumi mar gwenge mosebedo katimo maber kowuok e pur mar niang'. Jotelo mag kembe mag sukari e gwenge ma Imbo ni kod luoro ni dhi chunogi mondo gilor kembego nikech nok mar niang'. As an authority, whether it is AFA or your office, you're not going to be on the ground 24/7. And if millers don't self-regulate, then we are seeing another scenario in the near future where probably both upper and western region will have to close for not 3 months, probably 6 months. Already up to date, we have an outstanding with farmers over 400 million shillings, which cane has disappeared in the field. And you won't expect that miller to survive in the industry. If it fails, and obviously it's going to fail unless from this meeting decisions are taken and people are willing to do what is rightfully agreed upon, it is definitely in the next 3-4 months we may not be seeing again millers milling sugarcane. Between January, probably December, January, factories will be closed down. Eromo mane obagi kod jata chenro mar thieth e gwenge ma Imbo Irungu Masharia mane okelo kanyakla jokanyo e sekta mar sukari weg kembe gi jopur mar niang' mawuok kono owacho ni gin gi luoro ni thoth kembe mosebedo kok pidh niang' dhi mbele gi rego sukari gino mamedo kuo mar niang' e gwengego. Leo tunataka tu mumiasi kwa heshima mbele ya regional commissioner mtuambie nani yako nyuma yenu. Ile mnafanyanga vitu na ujeuri mkijua there is a godfather behind. Nani yako nyuma yenu? Hiyo miwa mnatoa wapi? Na tulisema hiyo weighbridge ifungwe. Wakilishi wetu wa wakulima ndio wametuuza na hiyo kitu inaitwa AFA. AFA mtengeneze maneno. We are very bitter and we have been bitter and we will die bitter. Wakija wachukue ile miwa ambayo wamecontract ama wamelima. Kwa sababu ndio inafanya tunakuwa na shortage ya sukari ya miwa huko, alafu nasema nataka ulipite ifunge, Busia ifunge. Na miwa yote tani na 800 1000 debeba wapi? Kila siku na mumiasi. And they don't only poach, but they go as far as enticing farmers to give them even the cane that is not mature. Maen chal mabende osekelo liet ne jokanyo e migao mar somo kagiwacho ni jopuonjre modhuro somgi biro rochore higa manyien poni kembego olor nikech jonyuol modhuro golo yuto magi e pur mar niang'. Factory yenye sisi tunajua hapa Busia ni Busia Sugar na Olepito Sugar Company. Ndio tunajua inatusaidia sana. Tukigwama upande wa school fees wanatusaidia, wakisema ati Januari tuende nyumbani, wazazi wetu wengine wataanzia wapi? Mimi kile kinanipea wasiwasi. Nasikia ati wanataka kufunga viwanda vya miwa, Olepito na Busia Sugar. Na hivi viwanda ndi inafanya sisi tunang'ara, hivi viwanda ndi inafanya sisi tunakula, hivi viwanda ndi inafanya tunafalisha watoto. Magi duto timore e sama jatend piny William Ruto noketo kogno e chike matayo rego sukari mar 2022 gino mowinjo kel ber ne sekta no. Linet Undi, Ramogi TV. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today.